je iketeno penjruok mwa penjore achiel enia sikul ka sikul every financial year ntiere auditing mitimo kendo gibedo gi external auditors ma obedo approved kendo man gi lony ma government recognize e secondary ka secondary e primary ka primary kaito gichiwo lipodgi e audit report ne nyaka chiw omenda manyo sikul oyudo to gima pod odong gima nyo ogol koro penjruok mwa penjore niya to auditors giloso ga bugegi nang'o ke tugo to nwang'e ni ne nitiere chien kacha ting'eni nitiere tugo bende Victor maka sikul onwang'o kata mana $200,000 to kaka auditor ni dwa tugo kode mang bugegi balance kendo lipod no bine ministry ma beda accepted moko makie ng'ato ere kaka gini nyalore sama sikul nigi annual general meeting aparo ni pedhoga reports kaka pesa sikul otiyo monego beni jonyuol ka